Johera magasino oloko boma Nairobi rakwar kinde mane gidhialo loch mar club no ituke adhula lig maduong' piny mar Ingereza ka jafwambo mar James Opondo lero. Johera magasino lochiko bedo gi nyasi maduong' mohewo ma kawuono pone club no kawo kombe mar Champions League odira mabiro. Ne en mor gi ilo ne johera mag klab mar Arsenal mane obago nyasi e konde Kenya duto. Ne en wuoth gi wer e apini ranyisi ni higni 22 osebedo mar ywak gi mudolak e chuny boma ma Nairobi. Ne giting'o okombe mag nyiewo kaka ranyisi ka giwero wende Arsenal gi mag Nyasaye bongo ma oparo gi season ma higa 2025-26. Kitu nataka kuambia watu wa Man U, niseme. Watu wa Manchester wanafikiria ni AI. Watu wa Manchester wanafikiria ni AI. Na wako wapi? Last time Arsenal won the league, I was 5 years old, and I'm now 27 years old. I'm so happy for the Arsenal team winning after 22 years old. E chuny boma ma Migori, nyasi ne en mana macha. Johera mag Arsenal nokelo dhungruok mag geche ka ohelni ne ochungi e boma no. Katowad nam chumbi pogruok ne onge. Ne en wuoth gi wer miel gi mor ka johera mag Arsenal nochungo chenro mag boma no. Mimi ni Arsenal fan tangu 2003-2004, the invincible seasons. Leo nimefurahi niko hapa Mombasa tuna celebrate Arsenal team kubwa. Thank you Ateta, thank you the Gunners, North London forever. Hallelujah. We thank God for the victory that we have. We thank God for the victory we are waiting for. Amen. Amen. And all in all, we are very grateful. And as Team Migori, we have a lot of planning. We have a lot we are planning to do, and we have a lot we are doing. Johera mag Arsenal nolero ni mor maginyiso kawuono en ranyisi ni giserito kombe no mane Arsenal oloyo mogik e season ma higa 2003-2004. 22 years wait is not a joke. Tumejitokeza sisi sote, tumejitokeza na vijana wetu, tumejitokeza na familia zetu. I'm here with my son Leyan, who is a football fanatic. Nyasi makamae nyiso mbii maklepe mapinje Ingereza ni godo pachoka. Nyasi majo Arsenal wacho ni biro bedo maduong' ponono ni giloyo kombe mar Champions League mapok giloyo nyaka ne chak club mar Arsenal higni 139 mokalo. Chenye inazuia Arsenal kupiga PSG ni masaa. Tunataka PSG. Alafu hii ligi hatukuwa na kwa mpango. Ile champe tuko unbeaten. Ndo tunataka.